Jaramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime kod weche manyien kama jatend piny William Ruto nochopo e dalane Sugoi mantiere kar chung'od bura ma Turbo County ma Uasin Gishu mar chiwo mwandu mag Christmas ne jo-Sugoi kod aluora mare. Jatend piny manoted kod minode gi jotelo mamoko nokawo thuolono mar dwaro ne jo-Kenya duto hawi maber mar Christmas kod higa manyien kane gipogo chiemo ne mine kod jomamoko manochopo e romono. Ruto bende notiyo kod thuolono mar medo siro ber ma chenro mage biro kelo ne oganda. Gala moro mar oganda nochokore dala gi jatend piny William Ruto Sugoi mantiere kar chung'od bura ma Turbo County ma Uasin Gishu mar rwako jatend piny minode Rachel Ruto kod jotelo mamoko pacho. Kane oloso kinde manopogo mwandu mopogore opogore mag Christmas ne oganda, jatend piny osingo ni e higa manyien ibiro ger ute boma Eldoret e bwo chenro mar ute manegogi oyweyo, kowacho ni mano biro ndiko rowere mathoth e kaunti no. Januari mimi naanzia hapa Eldoret. Tunajenga nyumba 10,000 hapa Eldoret na mimi nakuja kuanzisha mwenyewe. Na mimi nahitaji vijana zaidi ya 7,000 ama 8,000 watakaofanya hiyo kazi. So tunataka vijana ambao wanakuja pale wafanye kazi. Ruto medo bende siro chenro manyien mar okumba mar thieth mowacho ni biro dea oganda duto nyaka jogo mayuto gine piny. Hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Hata kama wewe ni mtu huna mali, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria. Kuanzia mwaka ujao kila mtu atapata bima ya afya. Kila mtu. Ruto nokawo thuolono mar kwayo hawi maber mar kinde skuku ne jo-Kenya duto kosingo ber mogundho e chak mar higa manyien. Nawatakia baraka ya Mungu, nawatakia Krismasi njema yenye mafanikio makubwa, na nawatakia mwaka mpya wa 2024 yenye iko na baraka nyingi ya Mungu. Oganda manochopo yudo mwandu kaka sukari, mogo mar kuon, mchele e kind chiemo mamoko. Jagoro mongirore migawo mar arita kwe pacho